En geno mar Nyakaramogi ni ngikruok makare mar budho kodwa e thuoloni ma wan bende waikore mar keloni weche manyien mag migago e odiechieng' onogo ma bende ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel gi jatend migawo mar arita kaachiel bende gi jatend okwach kich orwaki kata oketi e tago maliet e nyim od bura mar Senate. Magi to gi mamoko machiegni to mokwongo thuond weche. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, ogai mar obila Douglas Kanja kod jotelo mamoko ochopo mbele Senate mar duoko penjo e wi nek mar Albert Ojwang'. Jatend migawo mar omenda John Mbadi osingo ni onge osuru mimedo ne jo-Kenya e bajet misomo kiny. Kwan nyithindo miyuang'o e kaunti ma Migori oyangi ni medore ka kuonde jot e kauntino sani opong'o nyithindogo. In gi thuolo mar orote machok e laini marwa mar ote machok ma en 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Okenge mosego e kedo gi landruok mar kute mag ayaki nigi kibaji gi sani kaluwore kod nok mar yedhe mag landruok mag kute mag ayaki kowuok kuom miyo mapek nyaka kuom nyathine. Maeri en kaluwore gi nok mar yath mar Nevirapine e klinik mayudore e thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital. Pek medore kaluwore kod ng'ado oko sir ma sekta mar thieth osebedo ka yudo kowuok kuom josil lwedo mar gayo kute mag ayaki. Kar kamano, kaunti ma Kisumo opuo kod piny mar Amerika kaluwore kod okenge ma giseketo mar kedo gi landruok mag kute mag ayaki. I just really appreciated the stories of those who were suffering, 10, 15 years ago, but found their way through these important programs. And they're living healthy lives, they're being educated, they're earning money. And I do think, as Dr. Richard just said to me, this is the generation that is going to help us continue on our incredible path to reducing HIV prevalence, to having babies who are HIV negative. And again, we're just really grateful. So we are still working hard towards, as you heard, that we are at 98% suppression rate. Almost everyone is suppressed. We are still achieving that zero viral load transmission to our children. So we are preparing them, and as they take their medications well, you find that they will not be able to transmit however much the Nevirapine is out of stock. Our patients, those who probably even now have cancers, those who have got other conditions like, diabetes, those who have got hypertension, all those kind of other conditions, auxiliary conditions, with HIV, we manage them here. Od bura mar Senate duogo dhi nyime kod yudo duoko kuom penjo machwer ka koth ne ogai mar obila Douglas Kanja, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, jatend ofwamb kich Amin Mohamed kod jalup jatend duol manono tije bad migawo mar obila IPOA Anne Wanjiku. E kinde twakno, duol mar IPOA oyango nyinge mag obila manomako mosenindo Albert Ojwang', moting'o Sajni Segei, Sajni Wesley Korir, komishona mar obila Dins Kenyoni kaachiel kod nyawadgi Boniface Rapudo. Senate duogo dhi nyime kod nono nek mar Albert Ojwang'. Official, I will cooperate. I will put every effort within my ministry to ensure that justice is served to this family. And Mr. Speaker, that those who were involved in this action, Mr. Speaker, will be punished severely so that it becomes an example that, Mr. Speaker, such an act should not happen within a police custody. Mr. Speaker, I know this is not an isolated issue. The issue of police brutality has been part of our national discourse for far too long. Mr. Speaker, yesterday there was no mechanism for holding police officers accountable. But Mr. Speaker, a few years ago, with the enactment of the new constitution and the establishment of institutions of accountability, Mr. Speaker, we now have a mechanism of holding police officers into account. Following the examination of the body, they unanimously concluded that the cause of death was blunt force trauma, as evidenced by the following findings. Number one, head injuries, including internal bleeding into the head, features of the neck pressure, suggestive of compression or strangulation,
multiple superficial injuries on the upper lips, lower lips, and trunk. The postmortem was witnessed and documented by the officers from the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, the homicide team from the DCI, and the DCI forensic experts. Investigations into the matter remains ongoing under the direction of IPOA. Janon buge omenda mag piny owacho oyango ni counties osebedo kati ya rietha gomenda e wuodhe mag pinje maoko kod mago mapacho ka kata obedo ni nitiere okenge moseketi matayo kaka itiyo kod omenda go e yo makare. Counties oyangi ni pod rem chopo ageta magi mag chwalo dongruok ne jopiny ka Garissa kod Busia gin moko kuom counties ma chenrogi mag dongruok okalo mana atamalo 35. Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Governors kod MCS masani omako namba e wuodhe manengo gini malo ma en kalore gi janon buge omenda Margaret Nyakango mane oyango ni tend gwenge osebedo gi wuodhe mathoth mag pinje maoko kod mapachoka gino mamedo muonyo omenda makore lach. Sirikand kaunti ma Nairobi kod od bura mar kaunti no e dweche 9 kende osetiyo gi omenda maromo milion 614 e wuodhe kata na River tiyo gi milion 501 e kinde ma kaunti ma Kitui bende ne oyangi kaka mano ma oseadho omenda mathoth kalore gi ripod janon buge omenda. Kaunti ma Machakos ne otiyo kod silix milion 487 e wuodhe maoko ka kaunti ma Kericho osetiyo gi milion 327 kod Kakamega bende osetiyo gi omenda maromo milion 324. Kata bedo ni oseketo kenge mag gayo tiyo kod omenda mathoth e wuodhe, janon buge omenda wacho ni counties mag Baringo, Bomet kod Bungoma bende osebedo katiyo marach gi omenda e wuoth. Janon buge omenda bende oyango ni nitie luoro e wi counties ma wacho ni choko osuru matin, gino ma osebedo ka kelo midhiero e kinde tiyo gi budget. Kata kamano, Tana River, Narok kod Garissa oyangi ni osechopo agete mag choko osuru. Kalore gi ripot mar janon buge omenda no, Busia, Garissa kod Narok gin mago mosetiyo maber e tiyo gi budget e chwalo dongruok. Kata kamano, pis janon buge omenda no wacho ni counties ne otiyo kod silings bilion 56.8 kende e dongruok e bilion 220 mane ochiw ne pok. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Migao mar pur ywak ni bedo ni ne odin kit chiemo mag nyinyo kata GMO miyo sekta mar pur dok piny e weche mopogore opogore mag bugo dero mag chiemo e pacho ka. Maeri noyangore kinde romo mar 13 mar nonro mag chiemo mane obagi Sawela e boma ma Naivasha. Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe okoni chik moketi sani mar chungo chiemo mag nyinyo mag GMO kuom kinde moko duoko lony ma kamoro inyalo keti e tim e pur ma pacho ka. Olombo jopiny ni lony e pur biro kedo gi midhiero kaka tuoche mamoko mamako cham, oro kaachiel kod buya e kin mamoko. Kenya Cabinet lifted a decade-long ban on the cultivation and importation of GM crops and animal feeds. It is important to note that the decision to lift the ban on GMOs was consistent with the findings of various studies that determine that there are robust policy, legal, regulatory institutional structures in Kenya to ensure responsible and safe applications of modern biotechnologies. The Biosafety Act was enacted in 2009 while a constitution was adopted in 2010. Therefore, amendments are necessary to ensure consistency. The review of this act is also to bring on board new and emerging biotechnologies which were not envisioned by the existing laws. But you're having a challenge with the public perceptions. And this is why we are having all issues, the court cases, the people coming and creating the bans and the moratoriums and all that. And the question is, how do we build this confidence? And for us to break the ceiling, for us to break the camp and advance, we must get a solution to making sure that our people, the end users, that the scientists are doing whatever they are doing for their good, and the government, we thank God that the government is now with us. Ramogi kapok wadhi nyime wayudo ote mowuok e State House ma Nairobi kama jatend piny oro ote ne ute mag fwambo weche kowacho ni an kaka janyuol kendo kaka jakenya mora mora ayudo wach mar tho mar Albert Ojwang ka en e lwet obila gi buok maduong' kendo gi wich kuot. Akawo thuolo makende mar oro ote makuyo ne migosi Meshak Ojwang kod familia mare kaluwore gi lal mar wuodgi. Lal mar ngima dhano ka en e lwet obila en gino mabende ok oluwore gi chik kata matin.
Jatend piny omedo wacho ni odwaro ni IPOA mondo tim mapiyo mondo tiek nonro e wi tho mar Albert Ojwang, kendo ni mondo adieri lilo ema mondo gol e wi tho ma kamano. Owacho ni ok en gima kare nikech obila ema onego bed ni rito ngima oganda. Ka kuom mano, owacho ni odwaro yudo duoko mapiyo kaka nyalore. Gikone owacho ni ka ok adieri oyudore to ondamo mowinjore ibiro kaw. Mano ote moa kuom jatend piny William Ruto moro ne ute mag fwambo e sechegi kowuok e State House ma Nairobi. Ka wadhi nyime, en ni jogo makedo ne ratiro mag nyithindo e kaunti ma Migori ywak ni kwan nyithindo ma ijwang'o kata iwito e kaunti no pod ni malo. Kamano bende gikwayo piny owacho mondo kony nyithindo mojwang' kata owiti kod nyithind kiye mantiere kuonde jot mag nyithindo. George Juma gi mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Kwan nyithindo ma iwito kata mago ma ijongo pod nitie malo e kaunti ma Migori. Mae yangore kalore kod kwan mathoth mag nyithindo ma ojwang' kata mowiti ma itere kuondego mag jot mag nyithindo ma ong'ere kaka Children's Home e kaunti ma Migori. E kinde limbe maro e ka jotno mag nyithindo kata Children's Home mar Good Samaritan moade gwengo mag Nyamware e sub-county ma Sunais ni wayango ni kwan nyithindo ma ojwang' kaachiel kod mago mowiti ma ikele kar jotni nitie malo. Bishop Peter mar kanisano mar Maranatha men achiel kuom jogo matayo kar jotni ma nyithindo wacho ni gisebedo ka giyudo nyithindo mathoth ma owiti kaachiel kod mago mojwang' ma imiyogi kod piny owacho. Ng'eny gi modak ka gin nyithindo ma obedo abandon, nyithindo mowiti kata mobol. Nyithindo gi okelgi ka e lwet sirikal kokalo e Children's Office, kendo ng'eny gi wasekonyo nyaka sama wuoyo ni nyithindo 500 osekalo ka koyudo kony. Sani wan gi nyithindo matin mogik en jadweche 2. Penjo maduong' en ni tang'o momiyo oganda jwang'o kata wito nyithindo ma onge ketho moro amora, to oganda nitie kod ting' mane matiko midhiero ni. Kuonde jot mag nyithindo ma itayo kod ji giwegi, kanisni kod gogo ma opogore opogore osebedo kuonde resruok mag nyithindo mathoth ma owiti kaachiel kod mojwang' kata mago makiye. Moko kuom nyithindogi mane okwany ka jondalo kata jodweche osedongo kendo bedo dhano ma nyaka sani koro nyalo ritore giwegi. Konyo nitie e university, moko nitiere e tertiary, e kiwango mopogore opogore kendo gidhi nyime maber. Moro osetieko university kendo osenyombo nigi chiege gi nyithinde. Wagwero kamano ne joma oserie lwetgi mar konyowa e dalani mondo nyithindo gi okonyre. Kata bed ni kuonde jot gi osebedo resruok ne nyithindo mathoth ma bende koro witi, okwany kaachiel kod mago mag nyithind kiye, thothgi kale pek ma opogore opogore ma oting'o nok mar omenda ma itiyo godo e reso nyithindogi. Ida provide basic needs, ida chulo school fee, ida make sure ni chiemo ikete meza ne nyithindo, nyithindo da rwakore, gida dhi e hospital. So it is a cross. To ng'enywa wan jorotenge nitie joma osebiro ka ahinya mokonyowa, wayudo lewni, wayudo chiemo kaka lot. Dagone ja sirikal achiel erokamano miluongo ni Deputy Governor ma Migori, Dr. Mairi, kanorao ka mondo ne gima timore. Noyudo nyithindo mochando ma onge ng'ama konyo, nowenwa gunde 10 mar oduma. Ka nitie ng'ato ma embe chunye di gomb riwore kodwa mondo wakony nyithindo ainagi, kik kal mabor bi ni ginyalo timo maber, to de gibede gi adita moro motengi ne konyo nyithindo machala ainagi kuonde ma gintie, mondo gimbende giyudre ni giwinjo ber mar bedo ei pinygi. Kata bed ni ting' pek, jotakar jotni ma nyithindo mag Good Samaritan Children's Home wacho ni bedo kod gombo mane nyathi ka nyathi koro dongo makare kendo bedo kod ngima ema osemiyo chunygi koro pok ol e konyo nyithindogi e yudo gigo mopogore opogore ma oting'o chiemo, lewni, somo kaachiel kod mamoko. Ma apil osiepe mondo med konyowa nikech tijni ok en tich mar ng'at achiel. Amora sana en kaneno ka nyathi manokwany mogol from zero kawuono nyalo bedo dhano maluonga ni baba. En morna kaneno ka nyathi oyudo ngima. Weche mag adoption, nyithindo ma yudo ratiro mar dak gi joma oyie dak kodgi, wasenwang'o kotimore maber kokalo e log tich mar idara mar nyithindo ma Migori. Mwawuoyo ni wan gi nyithindo chiegni 5 ma dhi nyime gi process, bonding dhi nyime, kendo sirikal office, Children's Office dhi nyime gi loso negi chenro mag yudo barupegi mag dak gi nyithindo. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Jodak ma London yo Nakuru norakore kod obila ka gidino apaya ma Kabarak kaluwore kod nek mar Duncan Nderitu mane obila ochielo gi magina yor both e kinde mane girakore kod achije makuo. Obila omi ndalo 7 mondo otiek timo nonro e wi thomno kendo chwalo ne obila kendo mondo chwal ripot ka ok odeko. Ne en tuk paka gi oyieyo e kind obila gi jodak ma London e boma ma Nakuru mosebedo ka ng'anyo kuom ndalo ka gidino apaya ma Nakuru Kabarak. Kite opong' apaya machoko kiendara ka jong'anyo moko omanore gi gik lweny. Ochuno obila Bairo malungo wang' mar keyo jong'anyo go. Jowuoth matiyo gi apaya ma Nakuru Kabarak nochuno manyo machielo magitiyogo ka wuoth nochung' kuom seche mathoth. Gari yangu already megongwa. Rashindwa na mtu sasa, tuko Kenya ama tuko sijui wapi. Where are we headed to? I just came from Eldama Ravine. I was heading to Nakuru. I just wanted to do some businesses in Nakuru town. But now we are just, I don't know how I'll get out of this town now. Ne en ywaruok mokao seche adek, jong'anyo igeno wang'ito mar Duncan Nderitu mane wachore ni obila nogo gi bunde chieng' wuok tich. Lipod obila wacho ni ich wang' nobedo tok mak jopiny moko. Tunataka tu amani baina ya raia na polisi, wafanye kazi safari moja, wafanye kazi pamoja. Shauri hatuwezi kukaa bila polisi. Polisi naye wakikosa wizi itakuwa mingi. Sasa tunaomba waelewane. Jatend kwach kich ma kaunti ma Nakuru, Samuel Ngeiwa, wacho ni doho omiyo gi ndalo 7 mar timo nonro moting'o nono magina mane obila otiyo godo. Kuom achije 10 mano makiwuok tich, 7 ema nochwale doho tich 2. Achiel yudo thieth ka 2 obila wacho ni ne giwe thuolo kaluwore ni ne ok gimakore gi gik lweny moro amora. Lilian Abeta, Ramogi TV. Bad migao mochung' ne weche mag lupo e kaunti ma Nakuru ogolo lipot ni rech mawuok e nam ma Naivasha koro ler kendo ber ne oganda inyalo ti godo. Kata kamano, bad migao no okwero chamo rech mawuok e nam ma Nakuru ka giwacho ni pi e nam ma Nakuru ochido kendo omwanore gi taka gi gik mamoko. Magi biro bang' johala mag rech kod johala mawuok Naivasha wuok oko mar medo kido manyien mag rengege e namno ero mar medo kwan mar rech e alwora no. The quality of the fish, especially from the Lake Naivasha, we should not worry about. It is safe for consumption, and it's one of the most preferred fish because it also has good taste. For Lake Nakuru, I think this is one of the contentious issues we have had before, that Lake Nakuru fish is not fit for consumption. But above all, you need to know that Lake Nakuru is a national park, which is under KWS jurisdiction. And we are not supposed to harvest anything. Samaki imepungua kwa sababu ya uvuvi ambao umekuwa ni very high effort of fishing, na pia illegal fishing, although imepunguka kidogo. Na kwa hivyo tukaona ni vyema tuweze kushirikiana pamoja kama wavuvi, tukaweza kuchanga pesa, tukaweza kusafiri mpaka Sagala na kuendea samaki. Samaki nafikiri yenye iko ina face kulingana na ile uchumi iko, ina utegaji wa samaki lakini Naivasha huko juu kwa sababu ndio kitega uchumi ya wananchi wa hii area. Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo. Aneno kanyo ka nitiere Apostle Samuel wacho ni litndi tadira polis nyaka wach mana adira pok aneno piny machalo kama. Kaeto machielo bende wacho ni an Orwa Tai, Majority Leader Wuod Uyoma Kobong Rachar, aneno Ramogi TV maler
Otang Obunga Pumbi owacho ni gima nyalo wacho kuom SHA en ni propaganda ni e jotuo sandore adua to sirikal to ramo ni SHA tiyo. Wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok kik idhi mabor. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Wang'e the number of stock ma wan go to wa monitor even mortality wakata cost manyalo lal. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Kapak Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yeng ta chaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kijoki. Waluong ne polis. Yes, ajuri. Papi. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo. Riwruoge makedo ne ratich oganda sundo piny owacho mondo kaw okang' ne obila mitudo gi nek mar Albert Ojwang kamoting'o jatendgi. Wawinjane kaka twak dhi nyime. Nyalo leronwa ni to ang'o mosewachi gi riwruoge makedo ne ratiro mag oganda? Awinji maber ahinya Milton. Abiro ni achiel kachiel kowuok apis mar jokedne ratich oganda mano Kenya Human Rights Commission mayudore e apaya mag Atanga Road Nairobi. Kawuono odiochieng' ma kawuono jokedne ratich oganda gi wacho ni kochakore odiochieng' ma kawuono kadhi nyime nitiere chenro moko mag geno keto e tim magiwacho ni gidwa luwo machiegni ahinya mar neno ni anyuola mar Albert oyudo ratiro. Achiel kuom mago magiwacho ni gigeno keto e tim en neno ni jatend jalupo obila mano Eliud Lagat ma osebedo ka itudo kod tho Albert gwetao kata oweyo tich kochakre kawuono nyaka chop kinde ma anyuola mar Albert oyudo ratiro. Giwacho ni ma en mar neno ni chenro duto moluorre kod timo nonro ewi nek ma kama odhi makare, ka giwacho ni medo bet ne apise kinde ma anyuola dwaro ratiro mit ka dipo ka orocho ratiro kendo okokonyo anyuola mondo mi oyud ratiro madwarore. Bende giwacho ni OCS ma Central Police Station mano kama ne olorne Albert kinde mane omake kowuok e parun mare Homa Bay, bende gidwaro OCS no mondo gwetao kendo wuoge apis no nyaka chop odiochieng' ma ratiro biro yudore. Ka ok mana mano kende, bende giwacho ni gidwaro apises duto te mano bedo
kod ng'eyo kata tudruok achiel kachiel e tho mar Albert bende ogwe tao kendo wuogi apis ka giwacho ni gidwaro nying-gi, gidwaro ng'eyo nonro duto ma IPOA oseyudo ka giwacho ni ma e yo makare mar timo ratiro. Ka ok awacho duto, an gi wendo na kae ma bende en achiel kuom jogo mane bende ne ogolo chike ma kamagi ma giwacho ni gidwa luwo machiegni omiwa mathoth ni to kowe mana man nikech bende giwacho ni odiochieng' makiny gipango timo ng'anyo mar tipo e chuny boma ma Nairobi. Mano par ni e kinde ma budget ma pacho ka mar 2025 kod 2026 idhi som, gipango timo ng'anyo mar tipo e chuny boma ma Nairobi ka giwacho ni ma en okang' mar temo sundo sirikal mondo kaw okenge makare mar neno ni Nyola Albert oyudo ratiro. Mana ki nyalo tudri mana kodwa achiel kachiel ki inyiso jo neno mag Ramogi. Gino chenro mage ma upango timo kopogre gi magi to uparo ni magi be dhi nyago olemo? Erokamano ahinya. An iluonga ni Jacob Atiang'. Wan e riwruok miluongo ni Police Reforms Working Group kendo wan nyocho maki kendo kaka wito ngimane. Mana kaka isewacho, kaka wan jo Kenya kendo kaka wan jogo mochung' ne ratiro mar jopiny, wasebedo kwa timo tijni kuom moloyo higni 12 nyaka ne wayud katiba manyien. Koro gima nyotimore en gima omako piny mangima kendo en gima omako wa gi wuoro. Omiyo wawacho kawuono ni Eliud Lagat ma en Deputy Inspector General, jatend polis maduong', jatend obila maduong', nyaka wuogi ofis mondo miyo we otim nonro makende nikech kan nyocho mak Albert to report owuok ni en ema ne ochiwo report ni Albert nondiko weche mochochni kuome kendo nodwaro mondo mi Albert mondo mi omaki kendo mondo mi oteri e kot. Omiyo mano gima duong' mokwongo mwawacho. To nikech wang'eyo kaka sirikal chalo, wawacho ni koro kiny mondo mi ma otimre maber wabro timo ng'anyo makende e boma ma Nairobi ka kendo gi boma mamoko sami somo budget makiny mondo mi sirikal ong'e ni wach ni koro tek kendo Albert owito ngimane e yo malit kendo jopiny ong'eyo nyocha wuora ahinya ka yudo ni Albert en mana nyathi achiel kende ma nyocha wuon gi osegeno ni biro konye kendo biro riwo oganda ne kanyakla. Milton, mago e moko ma medo wuok e kar opis mar KNHCR e boma ma Nairobi kae ka gimedo sundo giwacho ni gibiro timo duto manywalore mano mantie ratiro ma Kenya kae katiba ma Kenya kae mondo konygi e yudo ratiro mar anyuola no ma giwacho ni gima gi ok ber ahinya kendo mano gimedo lero ni en anyuola madwaro kony kendo dwaro sir ka gin kaka jokini ratich oganda ok gibiro wegi nono ma ok gimako badgi. Milton. Erokamano ahinya Cynthia Onyango, achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi kuom lipot ma kamano wageno mar yudo mathoth bang'e. Ka wadhi nyime ni kata obedo ni sirikal nosingo ne jo Kenya ni okumba mar thieth mar SHA koro tiyo makare, jopiny mang'eny pod yudo midhiero ka gimakoni gi kocha mar yudo thieth kokalo okumba no kod chudo ka idwaro ni mondo gichul omenda ma gigolo e ofuko gi giwegi to moloyo ne jogo ma owito ngimagi e kuone kando ringre. Chandruok ma kama oneno kuom familia achiel e kar chung' od bura ma Bumala ka giwinjo matek mokalo idwaro mar golo ng'atgi manowito ngimane kidwaro ni mondo gichul omenda maromo $2.5 ka SHA to chulo mana $150 kende. Familia no koro dwaro ni sirikal kod jogo mochung' ne ler mondo mi odonjre e wachno mondo mi gine ni gikowe e kar yweyo mare mogik. Kulipa bili ya milioni 2.2 imeshindikana. Familia haina mbele wala nyuma, hakuna pesa inapatikana. Tunaomba wanasiasa, viongozi, marafiki watusaidie kulipa hii bill tuweze kumpeleka Stephen nyumbani tumsike apumzike. Tunaunga serikali, tunashukuru serikali imekulipia pesa kidogo, totally ilikuwa 3.3 million, alafu share ikakuja kulipia pesa kidogo ingekapaki 2.2. Sasa marafiki na ukoo pamoja tumejaribu kuchanga pesa, lakini kwa sasa hivi tumefikisha shilingi 1,400 peke yake, na kwa saizi hospitali nasema nataka pesa yote ndio tuchukue mwili twende nayo. Milioni 2.2 na nimeshindwa kulipa kama ndugu yake. Tumejaribu harambe hata tujafikisha nusu milioni. Sisi kama familia hatuna uwezo ya kulipa hiyo bili ya 2.2 million, na tunaomba wa Kenya marafiki mtusaidie hiyo bill.
Jodak kanyakla kod joriemb apiko e ward ma Bukembe ei Kandui ogolo ywak margi ewi chal marach mar apaya ka gigolo kwayo margi ne duol mochung' ne apaya e bwo tend sirikal mar kauntino mondo odonjre wachno. Jodak koro keto ywakgi ne MCA ma wardno Anthony Lusanaka ka giwacho ni osekoso sundo sirikal mar kaunti ma Bungoma mar neno ni apaya no losi ka giwacho ni giyudo pek e yore mag wuoth. Jodago bende wacho ni kontrakta mosebedo ka goyo apeyinigo e gwengego ok tim tich maber mamiyo apeyini osiko kethore. Barabara zimeharibika. Hii barabara ya kutoka Ndengelwa mpaka Pamusi walituambia, Wangamati akikuja kwa kiti alituambia 100 days anatuwekea lami. Hawajaweka, miaka 5 ikaisha. Lusaka wakakuja hapa Muyai na seneta na spika wetu Wetangula wakatuambia tukipatia Wakoli akuwe seneta 100 days wanatuundia lami. Hawajaweka. Hii barabara kama last week tumekuwa tunangojea lori ya kuleta material site. Lori imeanguka kwa barabara hapa chini kwa sababu barabara ni mbaya. Serikali yetu haitushughulikii. Tumejaribu kupeleka malalamishi kwa ofisi, hazijafua dafu. Tunaomba mheshimiwa, mahali popote ulipo, kama unasikia, kama unapata huu ujumbe, tafadhali jaribu kushughulikia hali ya barabara zetu. Mheshimiwa bana MCS, mimi nakumbuka ukikuja kuomba kura, kitu lijitokea kama vijana wote tukakupea kura. Lakini tangu tukupea kura mimi sijai kuona tena huku chini. Sema tu kweli mimi sijaona MCA tena huku chini. MCA bana utoke, utungie barabara, vijana wako tunaumia bana. Sheng wachore nyake kor gwenge. Penjo medo bedo kaluwore go kang' mar sirikal mar kelo chenro mag chudo mos ne aguch okumba mar thieth mar SHA ne mar moko kuom jopiny ywak ni giyudo pek e chudo ma kamano. Moko kuom jopiny ywak ni mbui mar SHA chunogi gi chudo mathoth mokalo ma nyalo margi kendo hola mar chudo bende onge tiende. Jafwambo marwa Lilian Abeta nigi ler mathoth. Okumba mar thieth mar SHA pod obedo wich bar ne moko kuom jo Kenya, kata odoko ni sirikal nyocha olando ni okumba no inyalo chul kidam. E kar dak Makondele e boma ma Kisumu, warado kod Lawrence Okumu mapimo chandruok moseneno kotemo chulo SHA. Lawrence lero ni gisani okonyal timo chudo mare kaka pile. Ywak mare en ni kotemo chalo chudo mare matintin, mbui mar SHA chune ni nyaka ochul omenda makore lach ma okwako higa mangima. Pek nitiere ne wach kang'iyo pogruok, for instance 9,000 gi 12,375. The difference is 3,375. Do you see that gap? It's a huge gap. Koro mane pogruok mantie madhinyo ka kumo wananchi. Koro ka inyakete wachula kana wachule cha kapani, this will encourage us mwachule kaka na osebedo kwa chule NHIF. Lendo mar jatend piny e kinde nyasi mar Madaraka ne oyango ni chudo mar SHA inyalo tim mos kendo e yor ohala. Moko kuom jopiny kaka Lawrence to kata kamano nene mopogre. Pesa matin min iwacho ni nyalo holno dak nyocha uyudie uhola chon. Koro sani udhi yudo pesa no kanyo. Koro sani watemo malich kar temowa to waneno kok nyal. Serikali tafadhali saidia sisi ili urudishe hata kama vile ilikuwa dwe ka dwe. Josayo Tieno, ja ohala chiro Makondele, bende oseyo chenro no ka olero ni kata obedo ni sirikal nochiwo thuolo mar tiyo kod hola mar Hustler Fund, pod nitie pek kaluwore ni hola no bende ibiro dwaki. Ni samoro giwacho ni inyalo mi loan kowuok e Hustler Fund chul godo SHA. Mano pod tek ahinya ne wan jogo onge gi nyalo. Nikech ka samo miya loan pod meda bana baden mar chulo kendo gowi kocha chaendo. Koro afadhala kata siling abich moro kang'eni mar ma kata ka tuo obro konya yor tiyo. Kata obedo ni chenro mar SHA sirikal nokelo mondo ober sekta no mar thieth, moko kuom jopiny koro ywak kendo pingo ni chude ne ok ber. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Jokanyo mag sekta mar somo oywak ni kata bed ni migawo mar somo omi pok maduong' e bajet mar omenda 2025-26 poni bajet no kal kaka en ma ok otim ne lokruoge kendo ket weche moko e lai maler, sekta nyalo bedo kod midhiero kapok omenda orumo.
Judith Omondi leronwa matut ewi pach jo sekta ma somo motelo ne budget midhi som kiny tich ang'wen. Migao mar somo e migao makinde mathoth kao pok mathoth mar budget ma ichwalo ne migepe ma opogore e pacho ka. Hiko omenda mar 2025-2026 ochiw paro mondo migi maromo bilion 701 mar chwalo chenro mag somo e migepe ma opogore. Omenda ma jokanyo mag sekta mar somo yango ni ok biromo chwalo somo kaka winjore e twak marwa kod jakanyo mar Elimu Bora Boaz Waruko kod jagoro mar riwruok mar jopuonj mar Kuppet Akelo Misori gikoni ei budget mar somo nitie gik mamoko kaka ogirimiti mag tich mag jopuonj ma osebedo ka dwaro mondo mi oketie tim omenda ma ok oketie chenro no. Budget mokel sani ma education no mi 701 billion omiye budget manimalo to king'iyo ye kanyo to kibaji bro chako goyi nikech ibro fwenyo ni nitiere gik manyicha jo Kenya mantiere education sector paro ni nyal ket mbele. Kwa ng'iyo gi ywaruok mane osebedo ka nie kind jopuonj to gi sirikal, nyicha commitment mane sirikal oketo ni gibro keto pesa ma CBA no IBT godo te. Mago pesa maonge kamo ineno ni ginalokete do miyudo ka gionge. Ewi wach mar ndiko jopuonj e yo maongirore, jopuonj ma osebedo ka tiyo kaka interns e skunde mag junior sekondar, omenda gi ok oneno e budget no, ka bende gedo mag skunde ahinya to e skunde ma jopuonjre donje e sekondar mamalo e chenro mar CBC ok olos wachgi kaka winjore. Keto kanyo bende bathe no ng'ama ok ong'iyo budget no malong'o to bro neno ka giketo ne gibro convert jopuonj ma interns go to permanent and pensionable. To kanyo tineno ka onge budget moket negi matiende ni nitiere kaka ok gin dho chunygi kaendi mano ok yo magidwa luwo. Budget mar infrastructure no king'iyo tineno ka nitie target moro moket ni skunde 400 ema okete budget ma idhi tigo kanyo. Koro wan Elimu Bora nyicho wang'iyo to wapenjo ni to mokwongo gin skunde mage ere kaka idhi determine ni koro 400 gi emidhi kony ka. Weche motenore kod penj madongo bende nyicha ok oketie budget no ne oluwo mugi omenda moko mag somo kichwalo ne sekta no ka jatend migao mar omenda e twak mare kod Radio Ramogi to ne oyango ni omenda ma osebed ka ichwalo ne duol matayo penj odhuro kendo itiyo go arietha gino ma owit oko kod jokanyo mag sekta mar somo. Ineno ka pesa mondo mi omiye pesa moromo mar timo penj mokwongo nyicha onge kata matin moket sani no gol pesa e capitation oket bilion 5 ni mano mondo mi atit ngeni adiera iko ni higa ka itimo penj gi gisebedo ka gitiyo gi bilion 9. No over quote the printing of examination material. Kana ni jogo no over quote nyiew mitokni miterogo penj e centers. Ana feel ni manendo is an overstatement to come from a responsible office machalo mar CS Finance. Juma ma okalo jatend migao mar somo Migoso Gamba nyicha oywak ni ok osebed ka imiyo gi omenda ma oromo. The sector, all of us need to work together to resolve the issues that are facing it. And the issue is funding. The government then is forced to give resources that they can afford, that they can manage. And sometimes even then, as you've seen under secondary, the 22,244 was not fully given. What was given was what was available. We have asked for budgets. The budgets come, but they are then reduced. So we are underfunded. Ting ma Misori koni en marod bura kalore ne gine magipuodho budget duto mapachoka. Ka parliament kendo saniendi ni budget policy ni tiere ma osebedo prepared. Budget ni policy no ndi ok dhi some ni jopuonj, dhi some parliament. Gi eri gima parliament timo mondo gi remedy situation ma wantiere go. Kata ka pesa tin, kata ka pesa ming'ado ni en pesa ming'ado ere kaka parliament nyalo ensure ni pesa ma oket education ochopo correctly. Tarik 12 mar tich ang'wen jumani jatend migao mar omenda John Mbadi pedho budget no e od bura kapok opuodhe kaka budget mabiro tayo migao ni e hiko omenda 2025-2026. Judith Omondi, Ramogi TV.
Jatend piny William Ruto koro wacho ni piny owacho biro kedo kod timbe maundu e pacho ka kata e kind obila giwegi. Ruto loso kama tok tho mar rawera Albert Ojwang manomaki Homa Bay kendo bang'e din e tesend obila ma Central ma Nairobi kama nowite ngimane. Mambo ya usalama ya Kenya ni haki ya wananchi. Usalama ya mali yao, maisha yao, biashara zao ni majukumu yetu kama serikali. Na National Police Service, despite the fact that it is an independent entity, is working with us to make sure that we create the necessary synergy between the provincial, the national government administration officers and our security teams, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna usalama. We cannot accept kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. And that is why we say, tunasema, whether criminals are in civilian or they are in uniform, we must deal with them firmly and decisively. And the law must apply to each and every person so that we can protect the lives and property of every citizen. We must make sure. Jadak moro ma Siaya Francis Otieno dwaro mondo sirkand kaunti ma Siaya ochule omenda maromo $34 million. Otieno mochopo e nyim od buch Senate kawuono okone komiti mar Senate ni sirkand Siaya nomiyo kambi moro orak maloso ndara, to e kindeno gedo mar ndarano ne ochwe oketho puothe mag niang'. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Nene awuok badhi ofiswa mar apaya Siaya. En twak mopogore kod twak mapile koluwore kod chike mag od bura madwaro ni mondo wach oswayo to kod wagunda. Kata kamano, kawuono Senate ochuno mondo mi odwar jaloko mar dhok, tok dhok moro amora to mana dholuo. We are just enjoying the Luo and how the interpreter. Nyim komiti od bura mar Senate, jadak ma Siaya Francis Otieno ochopo kod ng'ur kodwa ni mondo chule pesa maromo $34 million. Are you seeking a commission of 1 million or 1.3 million or 34 million? Give me only one answer. Odwaro mondo miye duoko achiel. Idwaro mondo chuli $1,000,000, idwaro mondo chuli 1.3 million, kosi idwaro mondo chuli 34 million. Na goyo ni 34 million. Komia tadhi tiyogo mondo akonyrago. Otieno ywak ni chudono en mar luwo lope, ketho puothe mar tiang' kod mwandu mamoko magi motim kod kontrakta mane omiyo rak mar loso apaya kod 10 county ma Siaya. So what is the 34 million for? 34 million no en marang'o? Aketo weche duto te e yotas namba 39 thuolo okoyiena mondo achak some. Francis kata kamano odudore kod wach koko ne Senate nene owinjore kod kontrakta no mondo chule $1,000,000 kuom ketho puothe ni mar chudo mar $1,000,000 no nen mar goyo ne kambi mar Chakra yath alwera e yor anyuola. To e stechego bende Francis pod ne odok ne 10 county ma Siaya mondo chako chule ni mar county ema ne oro kontrakta no mondo mi odonjere kod puothe mar niang' kendo ketho. Take the words of the lawyer and the governor very seriously when they say you are engaged in some kind of fishing expedition. You know, you are all over the place, and the contractor has undertaken to pay. So what is the county government supposed to do? Do you want double payment for the same? Adwaro ni mondo county government gi contractor mondo chula. Wait. Interpreter, please follow the rules we have set for you. Jakom komiti no Eddie Okech kod senators bende dwaro ng'eyo koponi Francis ne oneno kod wang'e bod mayango wuon orak
Manege Rapaya to Marango ne oyiero mar dhi Piro County kata doko ni ne gisewinjore kod wuon Orak. Nimeuliza kama kulikuwa na kibao cha kuashiria ni mradi gani unaendelea katika hilo eneo la ulalamishi na ulikuwa ni mradi wa aina gani. Mr. Ainea emanonyisa ni county government Masiaya ema oore mondo mi kochule tubro chula mana emomiyo nange ni county government ni awachni. Governor James Orengo to kod kamiti no mar Senate biro bedo kod winjruok mar yudo duoko mokwako contractor to kod jang'ur Francis Otieno. We, our public body will only pay for work done that has been certified, inspected, examined, and there are many stages. For example, when you're building a building, when you put up a foundation, at that level you can make a claim, and our people, our engineers would go and certify at that stage whether the proper works have been done, and you will be paid for that work which is done. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Lwawinja ne kaka jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka loso ewi wach tho mar Albert Ojwang. As we can, as often as occasion would demand. And so today we have agreed that our statement, very important statement, will be issued by our brother J.B. Muturi, former Attorney General, former Speaker, former Minister for Public Service. What a distinguished CV. But I also want to mention that we have a brother here, Rigathi Gachagua. We have also a brother here, Eugene Wamalwa. And we have the chair of Jubilee, Tarome Saitoti, is right here. And we have clearly communicated apologies from our sister mother Karua and from our brother Fred Matiang'i, and also our friend Peter Munya. So those, and Lenturi as well. So with those remarks, I want to welcome our brother JB to read a very important national statement. Hi, cousins. As has already been indicated, this is a joint statement by the United Opposition on the murder of Albert Ojwang, as well as the continued intimidation of online and offline critics of the Kenya Kwanza heinous regime. Fellow Kenyans, 3 years ago, none of us could have imagined or predicted that we would be standing in front of you today in shock and horror, listing the atrocities and premeditated killings of Kenyans by the current regime. 3 years ago, many of us were on opposite sides of the political divide. We advocated for our plans and manifestos, eager to make a difference for our country, for the better, for posterity. Whether on the Kenya Kwanza, all Azimio la Umoja, One Kenya Alliance sites, none of us gathered here today would have made plans to offer security or ensure that our staff and their families, indeed our own families, have a hotline for protection and help, because the threat of abductions and illegal detentions was an imminent reality. We simply did not imagine it. Nor could we ask any Kenyan to prepare for it. This aberration has been perpetuated by the increased illegal surveillance, abductions, and illegitimate detentions, some of them ascribed to mistaken identity. It has become the modus operandi of a callously inhumane
Ruto-led regime. It is one, if not the major reason, why senior members of the Kenya Kwanza have been impeached, forced into resignations, or indeed have been sacked because they questioned and sought answers for these indecent atrocities that go against human understanding. It is the reason, ladies and gentlemen, that these brave souls, unbound and uncompromised, stand here as the united opposition determined to komboa Kenya. Friends, our beloved republic, when that one-year-old Albert Ojwang walked back to his home in Migori on June 6, 2025, neither he nor his parents, his relatives, and his young wife were aware that these were his last hours on earth. Albert was neither sick nor wounded. He had in fact spent the day actively planning his home garden, calculating his eventual harvest. Albert, a Kiswahili and religious studies teacher based in Voi, was a single hope of his parents and father to a 2.5-year-old child. Albert was picked up by police officers riding motorcycles in Kakot, Homa Bay, and taken away because of an alleged offensive social media post about a senior police officer, now identified as the Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat. But 2 hours later, after the police who arrested Albert assured his parents that he was well and only needed a heavy overcoat because Nairobi was cold, Albert was dead. Why Albert was moved from Mawega police station in Homa Bay to Nairobi, 400 kilometers from the alleged area of incident, and specifically Central Police Station in Nairobi, and checked in the OB number 13/7/6/2/2025 at 9:35 p.m. on Saturday, June 7th, remains unclear. There are 26 hours that remain unaccounted for between Homa Bay and Nairobi. 26 hours when a healthy man, having lunch with his young family, arrived, according to many sources, bleeding with serious injuries, 26 hours before being declared dead on arrival, allegedly at Bagathi Hospital, Nairobi, at 1:39 a.m. Today, ladies and gentlemen, this is no ordinary gathering. Albert's family has questions. We too have questions. Kenyans have questions. And indeed, the international community has questions. We all demand answers to the following. 1. The Criminal Procedure Code, Chapter 75 of the Laws of Kenya, has clear procedures on arrests. Wabro medo kelo ni mathoth wi twak makamano mag jotelo ma kwedo piny owacho e wi tho mar Ojwang'. Wakaw yweyo matin ka waduogo weche tuke. Nyakaramogi nyisa ni sa orumo gi kanyo, kuom mano wabro tieko mana gi kanyo. Wachako tudre kendo sa 10 mar winjo weche manyien ma ka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng'.